Erokamano jawinjo mara, arwaki tieng' machielo mwada puonjore kwadhi nyime kod weche mwayudo e buk mar Daniel. Juma mokalo ne wawuoyo kuom buk mar Daniel tielo mar 8 mane wacho ni wuok e apaka mager nyaka e boche polo. Odiochieng' ma kawuono wan gi puonj machielo ma wich wacho niya, wuok e gima odwanyore nyaka e gima opuodh maber. Jawinjo, wach wich momiwa wuok e Daniel 8 kare matindo 14 mawacho niya, nowachona niya, nyaka ndalo 2,300 ndalo mag odhiambo kendo mag okinyi eka sanctuary nobed mopuodhi. Jawinjo, wach mowuok kuome ni mochiw e Daniel 8 ni nomiye janabi e higa mar 548 kata 547 kapok onyuol Jawar. To ochiwo ler moko kuom bura mowuok kuome e Daniel 7 mopogore kod fweny mamoko mani Daniel 2 kod 7. Fweny mani Daniel 8 koro ok owuoyo kuom Babylon, to ochako kod jo-Media kod jo-Persia, nikech e kindeni Babylon koro teko mare nosedok chien, kendo jo-Persia koro ne chiegni kawo kar Babylon kaka teko mar loch mar piny ngima bang' Babylon. Fweny manie Daniel 8 chalore kod mano manie Daniel 7, to dhok kod ranyisi motigodo koro olokore e Daniel 8 nikech koro okelo paro matut kuom puodhruok matimore e sanctuary manie polo kaluwore kod odiochieng' mar puodhruok mar polo. Jawinjo kanyo winjre maler. Kuom mano, paro ma Daniel 8 oting'o biro yango malach gigo matimore e sanctuary manie polo, kata obedo ni Daniel 7 nyiso kuom bura manie polo kendo kaka wuod dhano yudo teko mar kawo loch. Daniel 8 nyiso puodhruok matimore e sanctuary manie polo. Koro mana kaka chakruok mar suche ariyo gi obet, puodhruok mar sanctuary manie polo monyisi e Daniel 8, kamano bende e kaka bura monyisi e Daniel 7 bende timore e polo.